Kama ichung'e no kik igo step, ting' lweti malo. Penye umesimama usipige hatua, inua mikono juu. Adwa ni nyithindo gi jatich Nyasaye moro kony nyithindogo bi batha ka e nyithindogi. Nataka hawa watoto, mtumishi wa Mungu fulani anisaidie wakuje pande huu. Ting' lweti malo, we wuok kanyo nikech idwa pak Nyasaye tiyalo irwak ilamo ne ji. Inua mikono juu kwa vile tunataka tusifu Mungu na watu wanaombewa. Kefa adwa nower praise and worship. Nyithindogi biro toka ka e. Kefa nataka imbe mara tena. We uriyo rum gi thuon biro toka ka. Toto njooni hivi, mkuje tu polepole. Ah, idwa pak worship malit kabisa bang' gima adwa timoni. Tunataka kutoa sifa ya maabudu kali zaidi. Idwa pak worship motegno kabisa chunguru ka e. Maabudu tayari nzito zaidi. Ayure waya kik waya Nataka kufanya. mak nyathi moro. Waya isishike mtu. Oh, idwa pak Nyasaye gi worship. Mungu anataka kusifiwa na maabudu. Bang' timo gima adwa natim ni nyithindo kobedu mos. Baada ya kutenda haya anataka kuyatenda. Kaeto Apostle jatich Nyasaye Joseph Odindo biro wuoyo kodwa ka e the last day ni. Ndivyo Apostle mtumishi wa Mungu Yoshua Udindo atanena nasi kwa wakati huo mwisho. Awachoni Nakwambia pod anuoyo. Bado narudia. Ai haraka, Toka kwa haraka. Wuogi haraka mar dhi odi. Achana na haraka ya kuenda kwa nyumba yako. In pok ibedo gi ot maber maloyo maloyo od Kibaki. Wewe hujakuwa na nyumba nzuri kuliko ya Kibaki. To Kibaki notho e ot maber mapok oger dalau. Na Kibaki akafa akaacha nyumba nzuri hajawahi jengwa hata kwenu. Kendo ne Na tena ona. Be we guonyo wiye chokruok ni nisoma ahinya molo joma ni ka. Ti usije ukakuna kichwa kana kwamba umesoma zaidi kuliko walio hapa. In pok isomo molo Magoha. Wewe hujasoma kuliko Magoha. Mane puonjo kaka iyang'o dhano onego to chiero. Ambaye alifundisha vile mwanadamu anapelekwa kwa upasuaji, huwa anakufufua. To kawuono ratego ni e liel gi rieko mane wiye go. Na hivi leo dari yako hapa na hivyo vitu vyote alivyo. Koro yie muony sungani. Sasa kubali umese kiburi yako. Tiwach ni ruoth kiweya pod angima in gi sababu momiyo pod iweya. Na useme mfalme, ukiniachia uzima uko na sababu ukanifanya niwe mzima hivi leo. Wachna amen. Sema amen. Wachna amen. Sema amen. Ji mang'eny kiyalo injili gol chwino bwana. Wengi wakihubiri injili. Ji mang'eny kiyalo injili. Watu wengi wakihubiri injili. To gineno ka gima injili en gima onge kore. Wanaona injili ni kitu ambacho haina maana. Kawuono ne ka injili imako mana gi video kiyalo. Hivi leo ona injili wananasa na video tukihubiri. To nya wachunu ni dichuo mobedo piny ka ma Nyasaye otimo bedo osiepna mondo wayalgo injili ni. Na niliwaambia jana huyu mume ambaye akawa rafiki yangu kwa Mungu ambaye amekaa hapa chini. Ok dak iyudi ka Joseph mak Odindo sungore. Huwezi ukapata Yusufu mwana wa Odindo akaringa. To kasunga to en gi sababu momiyo onyalo sungore. Na kama ni maringo ako na sababu kufanya aringe. Cha oyalo Yesu ka otimore nono to chungo gari chien kacha mar Crown ming'iewo milion gi bathe. Ama anahubiri Yesu hapa amejiweka bure, ana kuna gari kubwa zaidi. Koro joma paro ni wayalo ni kecho ewa, sahau hiyo maneno yako. Wenye wanadhani tunahubiri juu tuko na njaa, sahau hiyo maneno yako. Nikech sunga maki gi gari moro machon moumo yuguno mar KGJ. Ambapo maringo yanakushika na gari ambayo iko na shavu imechakaa KJJ. Chokruok wach ni haleluya. Anasema haleluya. Koro injili mar jomotimore nono ema Nyasaye ting'o malo. Sasa injili ya wale wamenyenyekea ndio Mungu anawakweza. Omiyo ago erokamano Nyasaye okelo nyaka osiepna moro kama tek miluongo ni Olari. Nashukuru Mungu kwa vile ameleta rafiki yangu imara anaitwa Olari. Olari ne wachako yalogo injili Mathare. Olari tulianza naye kuhubiri injili Mathare. Kolari japuonj sikul to support injili gi tungege mag yalo. Akitoka kwa walimu wa shule akaja akahimiza injili na vyombo. Nang'e Olare kolare ok riemb mitoka kawuono wuotho gi Nyasaye aming'a. Olare riembo mitoka ka Yesu pok oduogo kawo kanisa. Nilimjua Olare kama aendeshi gari, lakini Mungu ametembea naye kwa muda sasa ako na gari hata ana support kanisa. Adwa wuoyo kodi matin e weche moko mag e singruok kae to apostol biro all anointing. Nataka ninene nawe kwa maneno machache ya ahadi, ndivyo mtumishi atakuja kumwaga mafuta. Wach mokwongo jodandora Nyasaye ogwedhu nurwako injili ma wachako kanisa e kona malo kacha. Neno la kwanza, Mungu awabariki nanyi watu wa Dandora, mlikuja mkahudhuria kanisa pale tulivyoanza. Jodandora pame ni in iwuon kuom rwako injili. Watu wa Dandora, mpige makofi kwa kukaribisha injili. Agone Ruoth Yesu erokamano. Namshukuru Mwenyezi Mungu Moloso thuoloni mondo wawuo kodi kapok idok odi. Ambaye ameandaa nafasi tunene nawe kabla urudi kwa nyumba yako. Injili ni injili nigi lwete. Injili liko na mikono yake. Kendo injili ok we ok jwang' ng'ama owuotho kode. Na injili itengi mtu ambaye ametembea nayo. Pawni en paw ywak gi pi wang'. Ugani ni uga ya kulia kwa machozi. Kendo en pap mar tiyo gi mwandu mar gima owuok e lweti. Na tena ni uwanja ya kutumikia kwa mali ambayo imetoka mkononi mwako. Eka ibiro ng'eyo ni kare jachiwo, jalamo, jayie ok lo. Ndivyo utajua wa kutoa, wa kuomba, mtu ambaye ni mwenye moyo safi aombi bure. Ng'ama pi wang'e chwer ne Yesu to tiyo ne Yesu gi mwandune ok bi tho ka jachandruok. Mwenye anadondoka kwa machozi na anatumikia Yesu na mali yake hata kufa akiwa maskini. To injili mwakelo kani wagombo mondo idog e par wuoru ka in gi gimoro e lweti. Na injili ambayo tumeleta hapa, tunahitaji urudi kwenu kama uko na kitu kwa mkono. Nyasaye manyalo miyi ger ot dalau ka nyuola nowacho ni gima timre maber dalau onge. Mungu ambaye anaweza fanya ujenge nyumba kwenu hata kama watu walisema kuna kizuri kinatendeka. Kata Kwenu. ibedo dichuo ma jochiende noging'one in kidhi dalau tilawo nindo gi chiegi da, chiegi nindo od dau in nindo e od diek. Hata ukiwa ni mume ambao ukienda kwenu unatafuta pa kulala, mke wako analala kwa nyanyake na wewe unalala na mbuzi pale kwa nyumba yake zizi. Nimesifu Yesu. My daughter, come help him. Njoo. A bit. Wapame ne Yesu ja Nazareth. Amen. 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 Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amen. Konye matin. Come very fast. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Wach Nyasaye man gi teko. Neno la nguvu inayo nguvu. Ma nyar jakwath. Amen. Lokwa, ma nyar jakwath. Huyu ni binti wa mchungaji. Jakwath miluongo ni Omondi Gari. Mchungaji ambaye anaitwa Omondi Gari. Omondi Gari is the secretary general mar ministry wa mar Community Healing and Transformation Church. Omondi Gari ndio secretary general wa hii kanisa letu ya Community Healing and Transformation Church. En nyako modhi sikul. Ni binti ambaye ameenda shule. Na angoche. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Kendo en e secretary mar kanisa marwa ga Dandora ka. Amen. Pamne Yesu ja Nazareth. Pigie Yesu makofi. Oh, adwa ni mondo awe pap ni injili. Nataka niache uwanja kwa injili. To kapok awe pap ni injili. Na kabla sijaacha uwanja kwa injili, tadwa ni akonyi e iko dhier gi sanduku mar mandhari, sanduku miikogo migogo ma jodala gi ojogo. Nataka nikusaidie kuzika fukara ambao wanazika na yule binti ambao ukoo imewacha. Tiwach ni Ruoth, kapok anindo e liel kata kapok Yesu okawo kanisa, nyaka ne gik madongo ma Nyasaye timo gi wang'. Na uambie Yesu kabla nife nataka kuona yale makuu ambayo Yesu anatenda na macho. Wach mapuonjo ni en adier. Neno ambayo nafunza ni kweli. Piny kae mitere nyathi e university polo onge ng'ama some. Hapa duniani unapeleka mtoto chuo kikuu lakini mbinguni hakuna anayesoma. Piny ka emiyawo pharmacy kaka omera ni oyawo pharmacy mochako oyawo birany polo onge pharmacy. Hapa duniani ndio wanafungua duka la dawa lakini mbinguni hakuna kufungua duka. Polo be onge gorofa. Mbinguni pia hakuna gorofa. Kae ma nyaka gere gorofa. Hapa duniani ndipo lazima ujenge gorofa. Kendo polo be onge landlord gi tenant. Huko mbinguni pia hakuna landlord na tenant. To kae miwache ni ok atho ka an tenant, abiro bedo landlord. Hapa duniani ndio unasema siwi tena, nataka kuwa landlord. Japiko dhi adhiya mos, kik inyon ng'ato. Amen. Opak Yesu Ruoth. Bwana asifiwe. Chokruok te opak Yesu. Bwana asifiwe. Nitie gik ma Nyasaye dwa ni utimni kapod ingima. Kuna yale mambo ambayo Mungu anataka kukutendea kama bado yu hai. Osiepna ni ne wan gi kanisa. Huyu rafiki yangu tulikuwa naye kanisani. Ratego mochung' batha ka kod saa mar oris manyien ni. Huyu rafiki yangu ambaye amesimama hapa na hiyo saa. Bwana, maka ne lweta, idh gi ka, idh gi ka, ratego, idh ka. Jali narado go Dandora kaka wan gi Muga. Huyu nilikutana naye hapa Dandora tukiwa na Muga. Nadonjo ode ka jali bet e kube. Niliingia kwake kama yuaketi kwenye kibuyu. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Chieng' mane wadhi od jali ne wayudo ka piny ochamo dichuoni. Siku ambayo tulienda kwao tulipata kama hana mbele wala nyuma. Kendo wiya pok owil chieng'no, chieng'no nyaka wembe milielo go tike wiye nowilgo. Sijasahau hiyo siku, hiyo siku hata wembe wa kunyoa nywele haikuwepo. Naneno ng'ama jaduong' moti machon ma mwaka ni oru. Niliona mzee mwenye amezeeka kitambo ambaye hana meno. Kare jachien timo jalo jaduong' to kijana maler. Kumbe shetani anamfanya mzee, kumbe ni kijana mchanga. Kendo nalimo ode ka en misumba. Nilimtembelea kwake kama hana bibi. Chuo mang'eny wasumbini. Wanaume wengi hawana bibi. Nikech gidagi Nyasaye mitiyone. Kwa sababu wamemkataa Mungu ambaye wanamtumikia. Kendo misumba mar dichuo rach molo dhako. Tena kukosa bibi ni mbaya kushinda ya mwanamke. Nikech misumba tedo tedo kuon kende ka moko pod owe sufuria to moko nie mesa. Kukosa bibi, unapika sima wewe mwenyewe kama umeacha unga kwenye sufuria, zingine ziko kwenye meza. To nyalo go thonje, mako go thonje tiweno chugo wuoche nyathi ma jahiga ariyo. Anaweza finya sima mpaka udhania amesimamisha kiatu ya mtoto mchanga. To dichuo ni Nyasaye mitiyone ka wan gi muga noketo siling 200 e lwetwa. Huyu mwanaume Mungu ambaye wanamtumikia aliweka shilingi 200 mkononi. Nyasaye nochako tich gi kanyo gi pi wang'e gi chiwo. Mungu alianza kufanya kazi na hapo na machozi na kumtumikia. Kawuono jali wuon nyithindo ariyo. Leo hii huyu hapa ni baba ya wana wawili. Kawuono jali ondik tich ofis. Leo hii ana kazi kwenye ofisi. Kawuono jali nigi ode odakie gi chiege gi nyithinde. Leo hii anakuwa ameishi bibi na watoto. Pamene Yesu muda dogo dogo. Mpigie Yesu makofi. Pamene Yesu ruoth. Mpigie Yesu makofi. Kawuono rado gi ng'ama poth omero injili to luoko ji omera. Injili naosha watu kweli. Kendo ne Nyasaye kumiyi law wirito dhi go e liel. Mungu akikupa mavazi usingoje kwenda nayo kwenye mazishi. Rwak law ma kata idhi ng'iewo chak e duka. Vaa nguo hata ukienda kununua maziwa dukani. Chwadi ji chwadi vilivyo ma kichote chote dhi duka kama ing'iewo chak. Vaa vilivyo hata ukikatika unakatika kwenye duka. Pamene Yesu jaber. Pigia Yesu makofi. Nyasaye timo. Mungu anatenda. Ondikie muma masomo matin tatieko. Imeandikwa kwenye agano, nasoma kiasi kisa namaliza. Jakobo noringo wuok dalagi mano chakruok 28 chakre matindo 20. Yakobo alikimbia kwao, alitoroka kwao. Jakobo nowuok dalagi ka Esau lawe. Yakobo alitoka kwao kama Esau yakimgiza. To ndiko wacho ni ka Esau lawe to nochopo e pap kamoro kool to neno fweny. Agano ikasema ile wakati Esau alikuwa anamkimbiza akafika kwenye uwanja akaona uwezo. Kech oringo odhi kanergi kama okia ni dhi chalo nade. Anakimbia anaenda kwa baba. Amen. Kanergi kama okia ni dhi chalo nade. Kwa baba yake ambaye hajui itakuwaje. To Jakobo nosingore gi Nyasaye e weche adek ma ikawe paoni sani. Yakobo alijiahidi na maneno matatu kwenye Mungu ambao unachukua kwenye huu uwanja sasa. Nowacho ni ka in miya law marwako. Roho inasema kama utanipa vazi nijivishe. Yakobo nong'eyo ni Nyasaye ok inyal wuothogo to weyi duk ok orwaki. Yakobo alijua kuwa Mungu huwezi tembea naye na anakuacha uchi bila nguo. Iluongo ni Nyasaye ma jagol duk. Anasema Mungu wa kutoa uchi. Nyasaye manyalo goli kwa handbag mar jirani kidhi dala. Mungu ambaye anaweza kukutoa kuomba begi ukienda nyumbani. Nyasaye manyalo golo dhako kwa wig mar jirani wadgi mosewuotho gi wig wigi ariyo. Mungu ambaye anaweza toa mwanamke kuomba wigi kwenye nywele. Nyasaye ma jarwak ji law. Mungu ambaye anavisha watu nguo. Nyasaye manyalo goli e simo mitwe gi blada. Mungu ambaye anaweza kukutoa kwenye simu inayofungwa na blada. Nyasaye magolo duk. Mungu ambaye anatoa uchi. Yakobo wacho ni ka in miya lewni marwako. Yakobo anasema ukinipa nguo nijivishe. Kuom nying Yesu ja Nazareth ok niwuoth duk ka in Kwa nyim jina Nyasaye. la Yesu utatembea uchi ukiwa na Mungu. Yakobo ofwenyo ni Nyasaye rwako ji lewni. Yakobo akagundua kuwa Mungu anavisha watu. Nyasaye golo chunje mag duk. Mungu anatoa madhabahu ya uchi. Apako Yesu ruoth. Namsifu Yesu. Nikech Nyasaye korwaki law. Mungu akikuvisha nguo. Yeah. Hey. Amen. Amen. Law law to ber ma kata ionge pesa tinya inyalo keti e kom ma ok onego ibede. Nguo ni mzuri hata kama una pesa unawekwa kwenye kiti ambao hufai kukaa. Awacho ni adier. Nakwambia ukweli. Apako Yesu ruoth. Namsifu Yesu. Ne yie Nyasaye mondo orwaki law ma kata idhi manyo tich irwakrie maber ber. Kubali Mungu akupe nguo hata ukienda kutafuta kazi jivishe vizuri. Be ng'ato winjo gima awachono? Mtu anasikia kinachosema. Kanisa wachna amen. Kanisa sema amen. Nyasaye korwaki law nyaka ng'ama ne paro ni onge pesa nyalo nyisi ni hola siling 3,000. Mungu Kitame to tuoni tindi sunguri ok idwa miyo ji pesa. Mungu akikuvisha hata yule ambaye alikuwa anakuomba 3,000 akidhania huna utampatia. Ka in miya law marwako. Ukinipea nguo nijivishe. Apako Yesu. Namsifu Yesu. Law marwako. Nguo ambayo navaa. Nikech Jakobo nong'e ni jachien mar dhier dhier ohero gik moti. Yakobo alijua kuwa madhabahu ya fukara inapenda vitu zimezeeka. Dhier ohero gik moti. Ufukara inapenda vitu ambavyo zimezeeka. Jachien dhier nyalo kwamo kodi Nairobi moketi e ng'iewo filota, wuoche mar filota mar sandak mar mar mondo, wuoche mar mbuta. En ing'eni king'iewe ka en namba 11 kaka imedo rwake to odhi rumo e tiendi kod namba 19. Amen. Amina. Chokruok wachona ni haleluya. Mkutano sema haleluya. Nyasaye mondo orwaki law e nying Yesu Kristo. Mungu akuvishe kwa jina la Yesu Kristo. Kik ji chai nikech iwuotho duk. Watu wasikudharau kwa sababu unatembea uchi. Nyasaye kik iyie wuoth duk Nairobi. Mungu asikubali utembee uchi Nairobi. Pamne Yesu jaber. Pigie Yesu makofi. Yeah. Jachien duk. Ushetani wa uchi. Mamiyo dhako moro iye wang' gi wadgi nikech wadgi owicho mo, owicho mo ma en ohewe gi bei. Ambayo inafanya binti mwingine anakuwa na Amen. Anakuwa na wivu kwa mwenzake kwa sababu anapaka mafuta yenye bei. Isiku ni mako koro wich ang'ogo. Una shida kwa una amepaka nini? Apako Yesu Ruoth. Na msifu Yesu. Jachien odagi. Shetani amekataa. Odagi ni lotion ok iwichrigo. Amekataa kwa lotion wewe haupaki. Ong'isi ni kunyiedha ndiyo miso. Amekuambia kule ya kukamua ndio mwisho. Yeah. Apako Yesu. Na msifu Yesu. To mano emomiyo wan kod mon moko. Na hiyo ndo kwa sababu tuna wanawake wengine. Apuonjo gini jumla gi moriwo mon gi chwo tatieko. Nafunza hii yenye imeunganisha wanawake na wanaume. To mano emomiyo mon moko. Hiyo ndo kwa maana wanawake wengine. Dhier omiyo jachien oloke nyar joka Lila. Ufukara imemfanya akakuwa binti wa Alila. Dhako lil Nairobi, mi iwenu puro rabuon kabondo. Binti anachafuka Nairobi, unadhania anafuga viazi na kabondo. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amen. Wachna amen. Sema amen. Ni sa adek dhako orie tiende e veranda to tar to wiyo yugno to law be oluole be chalo highway madhi na Mombasa. Saa 3 asubuhi binti ameketi kwenye veranda ameparara, nywele imechakaa. Nyar wegi bede mapoth, Nyasaye mondo orwaki law. Binti wa wenyewe Mungu akuvishe nguo. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amina. Mondo ka chuori ng'iyi to kik chuori weno dag ninja. Mwanaume wako akikuangalia asiseme ameishi na ninja. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mkono wako juu kwa Yesu. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua Yesu mkono kwa Yesu. Ilich kiwuotho, iwuotho kiol. Unatembea kama umechoka. Jakobo nowacho, ka in irwaka law. Yakobo anasema ukinivisha nguo. Ng'ama tiyo ne Nyasaye ok nowuoth duk. Anayemtumikia Mungu atatembea uchi. Nyasaye nyalo chuno ng'ato gi lewni mamiyi. Mungu anaweza mlazimu mtu na nguo akupe. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amina. To kikia Nyasaye biro wuotho duk. Na kama umjui Mungu utatembea uchi. Biro wuotho duk. Utatembea uchi. Kae to chako wacho niya, wadhi piyo. Tena anasema kuwa ka in imiya chiemo machamo. Kama utanipa chakula nile. In ibed Nyasacha. Wewe utakuwa Mungu wangu. Yakobo nong'e ni Nyasaye mitiyo ne miyo ji chiemo. Yakobo anasema Mungu wa kumtumikia na kupa chakula. Kendo jachien kech ka ni odi to nyalo miyo jirani moko onego chai chai. Tena shetani wa njaa akiwa kwako anafanya jirani anakudharau. Higa ni kik irit kech, Jehova mondo opidhi gi nyithindo. Mungu wako usikae njaa, Mungu akulishe na watoto. An adwa dondo mana dhir matin, jaduong' cha kelo wiye mar anointing ok akar kath kare. Mimi nataka kufinya fukara, mtumishi wa Mungu anaileta. Nyawacho nyoro kane ya. Nilisema jana kuwa ni jachien mar kech nyalo miyo land agent. Shetani wa njaa anaweza fanya mwenye nyumba. Jachien mar kech nyalo miyo caretaker mar land. Shetani wa njaa anaweza fanya mlinzi wa nyumba. Nyisi ni winjo iti jaber ndi iti mirembo ndi churi ma wiye ng'ado mo. Ka ok iwuoyo kode maber to adhi loro dhoot. Anakuambia kuwa unajua wewe ni mrembo, bwana yako ndio ana akili. Kama hujaniongelesha vizuri, Nyasaye nakupigia mondo mlango. ogwedhi ma kata dak e plot ma caretaker wang'e rore. Mungu akubariki tukiishi kwenye land ambayo mlinzi wa nyumba ana macho mengi. Inyise ni ogwajo Manila ng'iye maber. Anakuambia binti wa Manila niangalie vizuri. Baba ne Yesu wa. Pigie Yesu makofi. Baba ne Yesu wa. Pigie Yesu makofi. Kech omiyo thurwa nigi chandruok kech. Njaa imefanya duniani kuna shida. Jachien kech. Shetani wa njaa. Apako Yesu. Na msifu Yesu. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amina. Wachna amen. Sema amina. Jachien mar kech. Shetani wa njaa. Ni miyo nyathi moro ma nyako ma pod tin ma jamwaka moro mathin iluongo ni iluonge kanyo ni ng'ato wa Kibira. Akedi iluongo ni Mase wa Kibira. Ok adwa ng'eyo, in to ing'eyo. Obukore odolore agog jaduong' ma jahiga 78, jaduong' jaduong' chok lembe chalo chalo gi ndara mar SGR. Jaduong' tetni gi chupa mar cocktail e lwete. Inafanya binti mchanga anakuwa kwenye mzee wenye miaka 48 amemlalia kwenye kifua. Tiende ni kech nyalo miyo dhako us del. Inafanya kuwa njaa inaweza fanya mtu auze mwili. Oh, wach ni ok adwar kech e rangaya. Sema sitaki njaa kwa jina la Yesu. Wach ni ok adwar kech e rangaya. Sema sitaki njaa kwenye boma langu. Wach ni Nyasaye nyaka miya chiemo. Sema Mungu lazima nipe chakula. Apako Yesu Ruoth. Na msifu Yesu. Jachien kech. Shetani wa njaa. Samoro Nyasaye onego goli e Dandora ka imbori hotel moro town kacha cha kata imbori mana Pronto, kata imbori mana Intercontinental nono machon cha. Tibet abeta piny kanyo tiluongo chak miluongo ni milkshake mang'ich marachar mar vanilla. Wakati mwingine Ibere Mungu bere anaweza kanyo. kukutoa Dandora kupeleke pale town kwenye hoteli wenye hela. Jachien kech nigi baria. Shetani wa njaa ako na fedha. En ka ng'ato ong'isi ni wadwa dhi kodi hotel ting'ise ni ah, kumira dhi e koda no wadhi e koda hotel moro ni e toke ka nyoyo 30 bob ka muodo ma Yeye nyaka kiny. Shetani wa njaa anaweza kuambia mtu akitaka kupeleka kwenye hoteli unamwambia hapana, kuna hoteli nyingine hapa nyuma ya githeri shilingi 30. Nitie kuonde ma kech ok yie dhiye. Kuna mahali pengine njaa ikukubali uende. Wachna menwa. Sema amina. Chokruok wachna menwa. Tano sema amina. Kech nyalo tami dhi kama onego idhiye. Njaa inaweza kukuzuia kwenda mahali unafaa kwenda. To Nyasaye ma jami ji chiemo. Lakini Mungu ambaye analisha watu. Kech. Njaa. Manyalo miyo migogo dhi dalagi ma kata nyathi mabogo ne motho to dhi iko. Inaweza fanya binti aende kwao hata kama ni yule mtoto mchanga anaenda kumzika. Kech. Njaa. Ha? Ha. Jachien kech. Shetani wa njaa. Kech nyamin miluma, kech nyamin mifwadhi. Njaa. Kech. Njaa. Apako Yesu. Na msifu Yesu. Kendo kech ka ni odi. Njaa ikiwa kwako. Ibiro loko mandas to ok nikel ohala. Utauza mandazi lakini utapata faida. Kama mandas kelo go ohala, mandas 10 makelo ohala, in misekawo 5 madhogo chai gokinyi. Mandazi 10 ambayo inaleta faida ushachukua 5 umekunywa na chai. Jachien kech. Shetani wa njaa. In the, i, ong, onge, onge ohala mi succeed. Hakuna biashara ambayo unafanikiwa. Jachien oketi iluongo ni min ombugu, keth nyingi to ilos dendi. Shetani amekuweka unasema mama ombugu. Haribu jina jenga mwili. Dhako ma madho chai gokombe mar popo mar jolo maduong' to go tonje ka dichuo. Ok ni ng'iew kata situn. Mwanamke ambaye anakunywa chai na ile kikombe kikubwa na anafinya ugali vilivyo. To Utapata nguvu. paw ni. Huu uwanja. Dhako moro onego kaw plot e yor yie. Binti mwingine anafaa kuchukua plot hapa. Owacho ni kata obedo an bulo bando abiro loko. Anasema hata kama ni biashara ya kuuza mahindi nitauza. Abulo bando kelna retail shop. Mpaka kuuza mahindi lete pela. Kech dhako matiyo ne Nyasaye milumbe tin e chiemo. Kwa sababu binti anayemtumikia Mungu ana tamaa. Ok ochiem kata e ot police. Akuli tu hivi hivi. Pigie Yesu makofi. Pamne Yesu wa. Pigie Yesu makofi. Koro tiyo ne Nyasaye golo kech oko. Kumtumikia Mungu inatoa njaa. Kech. Njaa. Ting' lweti malo ni Nyasaye nyaka gol kech oko. Peperushie Yesu hivi mikono. Nyasaye nyaka miyi chiemo e lweti ma kata kidhi dala to, o, kidhi dala gi chiegi, o chwo mang'iyagi, moko ger ma kadhi, dhi dala gi dhako, ok odwa neno ni dhako ochung' kama ilando ni aya matumbo fry, nyama fry. Usiko mana ang'o ming'iyo kono? Ang'o ming'iyo kono? Mungu lazima atoe njaa ili ukienda nyumbani na binti yako usikue mkali. Ukiona pale wanauza matumbo unasema mbona unaangalia kule? To kowinjo kamila ni, ah, mahindi boil, mahindi boil. To ng'iso ni min Obama, min Obama. Akisikia Ikaw pale bato kocha ariyo. Moromo. Akisikia pale wanatangaza mahindi anasema enda pale chukua 2 imetutosha. Nyasaye nyaka ket gimoro e lweti. Mungu lazima aweke kitu mkononi. Higa ni nyaka irwe nyanyuola e nying Yesu. Mwaka lazima washangaze ukoo kwa jina la Wachna Yesu. dhi rwe nyanyuola. Sema nitawashangaza ukoo. Nyakwar koga be tayari biro pako dichiel Wanyama kirwako pesa. koga kuwa tayari utasifu mara tena. Wach ni dhier ok adwar. Sema fukara sitaki. Wach ni dhier ok adwar. Sema fukara sitaki. Wach matek wa dhier ok adwar. Ufukara sitaki. Wach ni ok atho ka dhier. Sema sitakufa na ufukara. Wach ni Yesu ok duog yud ka ka chandora. Sema Yesu atarudi apate kama nateseka. Nyasaye nyaka ket gimoro e lweti. Mungu lazima aweke kitu mkononi. Nyasaye nyaka keti. Lazima Mungu aweke. Iwinjo? Unasikia? Apako Yesu. Na msifu Yesu. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amina. Kaeto wacho ni ka in rita madongo e dalawa ka ngima. Tena anasema ukinilinda nirudi kwetu kama nini kwa uhai. Ng'ama jachiwo ok tho tho mar ndara mar ajali. Mwanaye mtumikia Mungu hafi ile kifo cha kwenye barabara. Jachiwo koidho mitoka madhi gore piny to reso joma nie garino te. Anayemtumikia Mungu akipanda ile gari ambayo inaenda kupata ajali anawarehemu wale wote. Be ng'ato winjo gima awacho? Mtu anasikia ninachosema. Awacho ni jachiwo kodonjo e mitoka madhi timo ajali. Nasema mwenye anamtumikia Mungu akiingia kwenye gari yenye inaenda kupata ajali. Oreso nyaka joma okia Nyasaye mane gari. Anawarehemu mpaka wale ambao hawamjui Mungu. gari. Kendo jachiwo ok neg gi bilo madalau. Tena wanayemtumikia Mungu haumuui, kuna zile madawa ya kwenu. Wan gi jomoko kama ape dagi more mokano kawo pesa Tuko na- notero kajuoga. Tuko na wengine ambao nyota yao nyanya yao ndiye ameficha kwa mganga. Emomiyo in Nairobi ka ithagori from the first to the last. Kwa sababu kwa hapo unateseka kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Kaka nidonjo Dandora kaka in gi chwori, in gi chwori ji ariyo munyuolo nyathi michako inyuolo mopong' mubedo nyawana mibedo dhako moti koka jachien odagi ni ok ia e single room, ok ia e single room. Vile In gi nyakwari. Vile uliingia Dandora na bwanako ukiwa mchanga ukazaa mpaka wewe ni shosho, uko na mjukuu wako, utoki kwenye nyumba ya single room. In gi nyakwari to in gi dichuo to in e single room mako dwa nindo to dichuo nyiso niya wuon anyame na nyango lor taya nadwa gonyore, lor taya na Uko na mjukuu mzee Adwa yako gonyore. hapo, mkitaka kulala unamwambia zima taa, nataka kujivisha. To Nyasaye ma ja kod ji piny. Lakini Mungu anatoka na watu chini. Obiro a kodi ka to odhi kodi ka to odhi kodi kacha. Atatoka nawe hapa, ende nawe hapa na ende nawe kule. Wan gi Nyasachwa godindo wamiyi ot dhi ng'iewe Tuko dage. na Mungu wetu, tumekupea nyumba, enda ununue. Pamene Yesu wa. Pigie Yesu makofi. Hey! Hey! Jochiende mag dhier. Shetani wa ufukara. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema amina. Jochiende mag dhier magalagala. Shetani wa ufukara. Nyasaye nyaka riti to kod luke ngima. Mungu lazima akutunze. Omiyo gima nie lwete madwa goye. Kwa ile kitu kilicho mkononi ndio kinataka kumpiga. Jachien dhier gi sasi ok ne igole gi chiwo. Shetani wa ufukara inatolewa kwa kumtumikia Mungu. Be ng'ato winjo gima lero? Mtu anasikia kile ninachosema. Mano kati be kati kine opak Yesu. Bwana asifiwe. Jachien dhier. Shetani wa ufukara. Momiyo mon moko ng'iyo ka orie Facebook nyaka sa 9 otieno. Nomanyo dichuo ma financial stable. Inafanya wanawake wengine wanashinda kwenye mtandaoni mpaka saa 8 ya usiku. Anatafuta yule mwanamume mwenye hela. Ka wuoro ema noyudore gi meru, ka wuoro thagore, in tidhi yudo financial stable no kawayu. Kama babako ndiye alipatana na mamako, kama wako na shida, wewe utapata huyo mwenye hela wapi? Be iwinjo gima awacho? Unasikia nilichosema? Kech gima notamo joma nonyuoli loyo. Kilichowashinda waliokuzaa kushinda. Ka ok idonjo e Nyasaye ma kodi malo. Kama utaingia kwenye Mungu atoke na wewe juu. To ok ilaw gino mimaki nikech Na noyombo. ukimbiza ushike. To paone. Na uwanja. Wach ni gima notamo joma nonyuola yudo. Sema kilichoshinda walichonizaa kupata. Ayudo. Nakipata. Ting' lweti mane Yesu Ruoth. Fanya peperushe Yesu. Kata dala un ji ok odonjo gi gari, idonjo gi mitoka. Hata mwaka huu utaingia na gari. Idonjo go. Utaingia nayo. Kata dala un ok gere permanent, idhi gero. Hata kwenu kama wajengi nyumba ya mawe utajenga. Kata dala uji ne ok idho ndege, idho. Hata kwenu watu kama hapandi ndege utapanda. Kata dala uji ne ok puonj nyathi madhi university, dhiyo. Kwenu kama utafiki chuo kikuu utafika. Wach ni ok anyuol nyithindo mayanya. Nasema sitazaa wale wanaonitukana. Wach ni ok abi nyuolo mayanya. Sitazaa wanaonitukana. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua mikono kwa Yesu. Wadwa tiyo ne Nyasaye matek to yalo Yesu. Tunataka kumtumikia Yesu kwa nguvu. Nyakwar koka idh malo nikech kata iti bas, ipak to yalo injili. Mwana wako ukapanda juu. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Inua tu mikono hivi kwa Yesu. Jolweny jolweny mochung' e kor wuon. Aiwiro kor gorofa no. King'e ni pok igero gorofa, ai kanyo. Kama unajua hujajenga gorofa, songa karibu. King'e ni pok igero gorofa, kata ka onge ng'ama osegero gorofa dalu to wuog kanyo. Kama unajua kuna anayejenga gorofa kwenu, toka hapo. Chokruok wach, wuog ibi kaw gorofa ka bwana, ai kanyo. Kuja hapa uchukue gorofa. Awacho ni wuoguru kanyo. Nasema mtoke hapo. We chung' e gorofa ng'ato ma pi ma ng'ato nodhi ni asara, ai kanyo. Acha kusimama kando ya gorofa ya mtu alienda hasara. Pamene Yesu jogo osewinja. Pigie Yesu makofi, wamenisikiza. Wach na amen. Sema amina. Jadi ma wacho ni Nyasaye nyaka timna. Wangapi wanasema Yesu lazima nitendee? E paw ni dwa neno Nyasaye maduong'. Kwa uwanja utakuona Mungu mkuu. Kendo wadwa chung' gi chokruogni ka watieko ma nyakwar koga dhi gi kwe. Tena tunataka kusimama na huu mkutano mpaka binti wa mwana wa koga aende kwa amani. Kendo tunge gi watieko wach gi te, wadhi ka Nyasaye, ne, waka gi Nyasaye. Tena hizi vipaza sauti tunatoka hapa na Mungu. To Nyasaye nyaka gwedhi. Na Mungu wangu lazima akubariki. Adwa dwaro mon moko gi chwo moko. Nataka wanawake wengine na waume wengine. Yesu man war wuod Jehova. Yesu manuari mwana wa Yehova. Apako Yesu jaber. Na msifu Yesu mwema. Injili. Injili. An nyakwar koga ni, apostle nyakwar koga ni mapimo kaka nyakwar koga ni. Huyu mjukuu wa koga. Owero ni ng'wono nobiro na kojwang'a. Ng'wono nobiro na kojwang'a. Anaimba hivyo. Nyasaye mitiyo ne. Mungu wa kumtumikia. Marwa kuji law. Anayevisha watu. Apenji. Na kuuliza. Law Kefa ni. Huyu nguo ya Kefa. Bi iseneno ka chwori otwang'o. Umeshaona bwanako kama ameshona. Amina. Chokruok ting' lweti malo ne Ruoth. Mkutano, inua mikono kwa Yesu. Olare be machiegni. Nyasaye dwa tine Nyasaye moro ka. Wanataka kumtumia mikia Mungu mwingine. Nyasaye momiyo apostol Nyasachi nyose ng'ado ne Kefa ndege kiny odhigo. Mungu ambaye amemfanya Kefa atapanda ndege anaenda nayo. Ka ok Nyasaye mitiyone. Kama si Mungu umemtumikia. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amina. Ka ok Nyasaye mitiyone. Kama sio Mungu wa kumtumikia. Yeah. Yeah. Tibiro idho climax ma komibeteno dhako dhako mibet bathni gi nyithindo 9. Utapanda climax kwa hiyo kitu Konye ting'o umepanda. mang'okono. Binti yako na watoto 9 anakuambia msaidie kubeba huyu, saidie kubeba huyu. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Peperusha mkono hivi. Nyasaye wadwa tiyo ne e pawni. Huyo Mungu tunataka kumtumikia kwenye uwanja. Jadi madwa none yawruok mar dhoot. Wangapi wanataka kuona ufunguo wa mlango? Jadi moyie ni Nyasaye miyogi gik mabeyo. Wangapi wanaaminia kuwa Mungu anawapea mazuri? Ok itho ka gik mabeyo ok ineno. Hautakufa kama hujaona yale mema ya Mungu. Yie ichiwoni. Tunza imani wewe. Adwaro dhako kata dichuo moro ma jachiwo. Nataka binti au mwanaume mwingine wa kumtumikia Mungu. Madwa miya siling 1000 kadhi nyime. Anataka kunipea 1000 ikiendelea. Gima ng'ato timo momule mamulo Nyasaye. Kile ambacho mtu anatoa kama Mungu amemguza ndio inaguza Mungu. Siling 1000 lit ni ka kwayi dichuo to dhako moro to kogoni agoa ni e WhatsApp ni hi tiseoro ni 2000. 1000 ni uchungu kwa kukinipea mwanaume, lakini binti fulani akikwambia hi kwenye WhatsApp utamtumia hiyo elfu To moja. Nyasaye mitiyo ne duogo gi reward. Lakini Mungu wa kumtumikia analeta zawadi. Ere dichuo moro kata obed chuo moko moro kelna siling 1000. Ako wapi wanaume wengine walete elfu elfu? Adwa godo chungu kelna 1000 ka. Nilete 1000. Kelna 1000 ka. 1000. My daughter, God bless you. Mwanangu, Mungu akubariki. Mano Winnie, my daughter. Huyo ni Winnie mwanangu. Nyasaye ogwedhi Winnie. Mungu akubariki Winnie. Nyasaye mondo yawni dhoot. Mungu akufungulie milango. Hey, ratego. Mirwako law kokalo ni ija team. Wewe ni wa team. Bika mondo agwedhi bwana. Kuja nikubariki. Pok naneno jakogalo matiyo ne Nyasaye. Sijaiona wakogalo anamtumikia Mungu. You are the first man. Wewe ni wa kwanza. To Nyasaye dhi gwedhi kind jogo. Lakini Mungu atakubariki kati ya wao. I tell you. Nakuambia. Ibiro nyim Injili. Umekuja mbele ya Injili. Chokruok wachna amen. Mkutano sema amina. Wachna amen. Sema amina. Katika Nyasaye gwedhi baba gwedhi. Mungu akubariki na kubariki. Winnie manyara Nyasaye gwedhi. Winnie mwanangu, Mungu akubariki. Winnie en nyara motegno ahinya. Winnie ni mwanangu sana. Ma be kama kata ka in nyako masingu, dichuo malong'o ma pache ler iyudo gi chiwo. Hivi hata ndo ukiwa binti una mume, Kapok hivi okendi. unapata mume kama hujaolewa. Ok awuo gi joma osekendi, kik iwe churi ni Siwaongeleshi Kapok okendi. wanaoleka, kama hujaolewa. Kapok okendi. Kama hujaolewa. To ka ok Nyasaye mitiyone. Kama si Mungu wa kumtumikia. Ibiro rado gi dichuo michieno ma dhier okelo. Utapatana na mwanaume ambaye ufukara imemuoa. Ng'ama ting'o mogo e pier ndiga dhi go e Ndaso area. Anayebeba unga kwenye baiskeli anaenda nayo kazi. Ka ok kamano to uchako kode nindo to karomo sa auchiel otieno to ochiewo ong'iyi kama e. Kama sio hivyo analala nayo, ikifika saa 6 anakuangalia. To kichiewo ipenje ni ng'iya kama nang'o abiro nego ng'ato odni. Ukiinuka ukimuuliza unaangalia vipi, Idara iweri gi dichuo. Nitaua mtu kwenye hii nyumba, unahama tu. Chokruok wacho ni amen. Mkutano sema Adwaro amina. ma Olare. Olare. A teacher is better than a doctor simply because a teacher teaches a doctor. Mwalimu ni sawa kushinda daktari kwa sababu mwalimu anamfunza daktari. Jali ok nyal rumo. Huyo hawezi isha. Joma nochako piem kode kochako tunge, tunge gi norumo te, ma jomoko nokawo tunge mochwake kendo, mochiel go nyoyo Nairobi ka, en pod tunge nitie nyaka gari. Walio shindana na yeye wamekwisha sasa. Olare Nyasaye ogwedhi. Olare Mungu akubariki. Apako Yesu Ruoth. Na msifu Yesu. Kendo ka jogi miya siling 20,000. Hapo watu wanapewa shilingi 20,000. Mako kefa matiek wach tunge gi machul jogi te. Nisindikize Machul welo gi te. kefa, nilipe kipaza sauti na nimalizane na kila mmoja. Man bende chaka dhi oda mang'iew pisori gi gweno mowang'. Naye pia aende kwake ale wali, mchele na kuku. Ane man gi thuolo mar chamo shida ni. Mimi ndo nina ule Ane fursa man wa gi kukula thuolo mar shida chamo zako. ane man gi thuolo mar chamo chandruogi. Mimi ndio ninayo hiyo fursa ya kula shida zako. Ng'ama odhi rege pong'. Mwenye ameenda kushiaga. Tich ni en kawo bando timiyo jarego. Kazi yako ni kuchukua mahindi umpe mwenye anashiaga. Kae tidhi chung' kama mogo chwere. Kisha unaenda kusimama pale ambao unga inatokea. Pok aneno ng'ama omiyo japong' rego to giso niya, yawa ne lake ne kaka chwado bando. Sijaona yule ambaye anapeana mahindi na anasema fungua nione jinsi Jinsi Koro inavyojishaga. ka pong' marego chandruoge. Kama ile ukishiaga inakuita. Adwaro chuo moko machung' koda kel kelna mwandu ni. Nataka wanaume wanaosimama nami. Duong' odogo ni simba jakalwar. Utukufu kwa simba. Ere chuo moko machunygi chwe ni Nyasaye ne dwa tiyo. Wako wapi wale wanaume wanaosema huyu Mungu nataka kumtumikia? Biwach muom gi chirwa. Sema kwa ujasiri. Sama piny tek ni ka Nyasaye ng'e adiera mari. Wakati kuna shida ndo Mungu anajua ukweli wako. Kata in gi siling 500, ere joma nigi siling 500 madwa go injili. Wale wenye 500. Ere joma go injili nyaka siling 500 kelna ka. Wale wenye 500 tunasindikiza injili. Kelna ka adwa lamo kodi Nyasaye maduong'. Nilete tu hapa, nataka kuomba nawe Mungu. Piyo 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 atieko wachni. Namaliza hili jambo. Adwa lamo gi ji machiwo koda ka. Nataka kuomba na wale ambao wanamtumikia Mungu. Ere joma chung' gi injili ni kata gi siling 200. Wangapi wanasimama na injili hata na shilingi 200? Kel kel ka mondo agwedhi, kel lweta. Leta nikubariki. Gima ng'ato nigo ema yawo ne dhoot. Kile ambacho mtu anacho ndicho kinamfungulia milango. Kelna siling 200 ka michungo gi injili. Leta shilingi 200 ambayo umesimama na una injili. Pesa chiwo wuoyo chiwo nigi dhoge. Kutumikia Mungu ina midomo, ina Chiwo nigi nena. dhoge. Kel siling 200 lweta ka. Leta shilingi 200 mkononi. Adwa gwedhi nying Yesu ja Nazareth. Nataka kukubariki kwa jina la Yesu. Ere jochir moko. Wako wapi wenye ujasiri? Makelo mwandu gi ne injili. Ambao wanaleta mali yao kwa injili. Wen ni, gol nyathini dichuo no bi gol nyathini, gol nyithindo gi kae. Asas gol nyithindo ka. Ratego, bi gi kae baba bi. Bi kae. Ting' lweti malo kae, rie lweti kae. Inua mikono hivi juu. Nikech ma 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 e yo miyudo go mabati midhi gedo go dalau. Hii ndio njia ambayo unapata mabati kwenda kujenga nazo nyumbani. Kendo mae kama dichuo iyude dhiang' midhi nyuomo dhako, isedak gi nyar jokang'ano higni 9, in kode gi nyithindo 7, isiko ni pod apimi chak inyuol mar 8. Hapa ndo unapata ng'ombe ya kupeleka kwenye binti. Ushazaa naye watoto 8. Nyakwar koka ket namba. Amen. Amen. Nyasacha mondo ogwedhi baba. Mungu akubariki. Agwedhi ratega, agwedhi nying Yesu. Nakubariki. Yangal. Binti mdogo. Nyasaye mondo omiyi family mokwe. Mungu akupe familia imetulia. Yes daughter, God bless you so much. Mungu akubariki. Isebedo kodwa ka nyaka chakre. Ushakuwa nasi tangia mwanzo. Ratego ni kelo na siling 200 mar injili. Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhi kendo kitenge gi omedre manyien. Mungu akubariki tena haya mavazi yaongezeke. Ma karo manyara. Unikaro binti yangu. Nyako ma pod tin, kai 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 in dichuo ma pache ler timo application to nena. Kama wewe ni kijana mchanga unataka binti nione. Hey. Rebadi kama na wala moni wini. Nyosha Ni hivi lweti kae. mkono, tunataka kumwombea Winnie. Winnie omeenda 2000 mar injili. Winnie ameongeza shilingi 2000 ya injili. Rie lweti kane nyako ni mondo Nyasaye oyawne dhoot. Nyosha mikono ndio Mungu amfungulie milango. Nyiri mang'eny we mana pesa e ba. Binti wengi wanaacha hela kwenye benki. Winnie owalo mondo otine Yesu nyarombo. Winnie ametoa ndiye amtumikie Yesu kondoo. Rie badi mondo walamne. Nyosha mkono tukamwombee. Ji te mosekelo mwandugi ka. Una watu wote ambao wameleta mali yao. Agwedho jochiwo e pawni. Na wabariki wanaomtumikia Mungu kwenye uwanja. Agwedho yie mochako limo Winnie. Na bariki imani ambayo imemgusa Winnie. Okome lo maber gi jowadgi. Amepanda kwenye mchanga mema na wenzake. Nyaka koro ne lokruok kaachiel kaka jowadgi mamoko be neno. Lazima aone mabadiliko jinsi wenzake wanavyoona. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Possess and receive. Pokea. Pamene Yesu nyawar. Pigia Yesu makofi. Wach na amen. Sema amina. Ere ng'ama chielo wacho ni an ma be nyara ma e. Ibi Musa ma be nyara. Huyu pia ni binti yangu. An gi nyiri ka ahinya ma Yesu rito. Nina mabinti hapa Mungu amewalinda. Nyasaye ogwedhi ma be wu-, ma, ma, o, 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 Nyasaye ogwedhi ratego. Mungu akubariki. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amina. Gimoro amora manie lweti kanyo. Chochote ambacho kiko mkononi. Gimoro amora manie lweti kanyo kik muomi bigo ira kata othin kata oduong' bi. Chochote ambacho kiko mkononi hata kama ni kidogo kuja nacho. Bi Nyasacha mondo ogwedhi. Mungu wangu akubariki. Gimoro amora manie lweti kanyo bigo ka ira ka. Chochote ambacho ki mkononi njoo. Kik ia mak lweti odonje kendo mar misango. Usitoke kama mkono wako haijagusa kumtumikia Nyasacha Mungu. mondo ogwedhi. Mungu akubariki. Nyasacha gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho. Nyasacha mondo ogwedhi. Mungu wangu akubariki. Nyasacha mondo ogwedhi. Mungu wangu akubariki. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho. Bwoma bwoma kik idong'. Njoo tu usirudi. Ikaw gweth watieko chokruok. Chukua baraka, tunamaliza mkutano. Watieko chokruok. Tunamaliza mkutano. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho mkononi. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho mkononi. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho mkononi. Gimoro amora ma in gi lweti kanyo. Chochote ambacho unacho mkononi. Ratego Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Eh, wuod Odindo Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki mwana wa Odindo. Luoro nosemaka ni chokruok ok dhi nyime nikech Jabez nonyono na piny. Jabez eri. Uoga ilinishika kwa sababu Jabez uko wapi? To wuod Odindo ng'isa ni injili mondo oyal to nyiso Jabez, Jabez itima kama nang'o? Lakini injili lazima ihubiriwe. Nyasaye ogwedhi Pauline Makodiyo ma janabi. Mungu akubariki Pauline. Sani Pauline pastor asewinjo uma. Pauline sasa ni mchungaji. Chokruok wach na amen. Mkutano sema amina. Udhi bedo bishop. Atakuwa askofu. An ema an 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 ema an ema eu nikech an wuonu. Mimi ndo nawapenda kwa sababu mimi ni baba yenu. Agwedhou kendo kiloso karama mar bishop tiluonga. Nawabariki tena ukijenga ule mkutano wa uchungaji uniite. Gi pastorship. Na uchungaji askofu. Pok aneno yawuota moko ka ng'ane karo karo ere ng'ane ere Bere Ben Ben Elvis ere. Elvis iseoro pesa. Ioro adi? Kik ayud kik ayud ni en gini. Nyasaye ogwedhi nying Yesu. Mungu awabariki. Bia bia piyo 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 atieko. Bia bia piyo piyo atieko. Njoo tu kwa haraka namaliza. God bless you. God bless you. Atieko. Mungu akubariki namaliza. Nyasaye ogwedhi ratego. Nyasaye ogwedhi baba. Mungu akubariki. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Ratego Nyasaye ogwedhi baba. Mungu akubariki. Mungu niselamo ba. Ulishatoka kwenye maombi. Niselamo. Nyasaye ogwedhi. Mungu akubariki. Mungu dog ne Yesu simba. Utukufu kwa Mungu. Mungu dog ne Yesu simba. Utukufu kwa Mungu. Oh, oh, ng'ane oh, faulu kod pastor. Faulu na mchungaji. Bikauru gigi. Njoo mchukue hizi. God bless you so much. Mungu akubariki sana. God bless you so much. Mungu akubariki sana. Bed tayari nyakwar Koga, bed tayari. Kuwa tayari mjukuu wa Koga, kuwa tayari. Adwa ni jaduong' Joseph Makodindo all anointing mapek kuom ji. Nataka mzee wa Odindo amwage utukufu kwa watu. Ting' lweti malo ne Yesu Ruoth. Peperushia mkono kwa Yesu. Kawuono chang mar ono mar odi ni ka. Leo uponyaji wa kwako hii hapa. Nyithindo gi koro keturu maber, teko kocha manyon nyathi moro. Hawa watoto sasa mwaweke vizuri, nguvu itatoka wakanyagwe. Kelgiuru bathe kae, wabiro lamo negi. Walete hapa kando. Ng'ato nyalo nyono nyathi ng'ato makelnwa bura. Mtu anaweza mkanyaga mwana mtu. Amen. Amen. Mamen gi mamen nyathi moro wacho ni waloso nyathine gi chokruok. Mpaka mtu aseme kuwa tumeandaa mkutano na mwanaye. Chokruok opak Yesu Nyarobo. Mkutano Bwana asifiwe. Wach ni haleluya. Sema haleluya. Nyakwar Koga gone dhogi piny. Mchukuu wa Koga hii anza. Gone dhogi. Olare, Mungu akubariki. Injili ochomo choka. Injili inaenda kule loka. Injili biro dhi choka kocha. Injili itaenda kule nyuma. Amen. Amen. Kendo waduogo Dandora. Tena tunaita Dandora. Wadwa rwako jatich Nyasaye Apostle Joseph Nyamondo Makindo. Tunataka kumwalika mtumishi wa Mungu Apostle Joseph Amondo Odindo. Jal ma Nyasaye owiro mondo Nyasaye obi kode e yor chang. Yule ambaye Mungu amempaka atumie kuponya watu. Nyoche wan e piny Gem Ramula. Tulikuwa kule Gem Ramula. Chokruok wach na amen. Mkutano sema amina. Wach na amen. Sema amina. Omera ng'ane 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 o faulu. Mia siling mia ariyo kacha. Mia mia ariyo mari. Mia siling mia ariyo mari. Mia siling mia ariyo mari kanyo piyo piyo. Bas, Nyasaye ogwedhi ma jatelo, ma jatelo. Huyu ni mkuu. Ineno nyathi ma nyako ni? Unaona huyu binti? Omera ng'ama ni nyako dichuo ma un go cha ire odhi kanye? Dichuo cha ire. Ule mwanaume ameenda wapi? Dichuo cha odhi kanye? Ule mwanaume ameenda wapi? Owuok. Ai kanyo bi kae. Toka hivi njoo. Ami oda. Nyathi ma nyako ni, nyathi ma nyako ni ok iye ok osewang' kodwa Apostle Joseph. Huyu binti hajakasirika nasi. Be wadino kata ok ochwanyre. Tumeziba hapa lakini hajakasirika. Gimomiyo ang'e ni chunye ber. Kwa nini najua kuwa na roho nzuri? Nyathi moro ma nyako ne ng'ato ochungo gari, ochungo gari kacha to biro mana ira ni ng'ama owacho ni gari chung e dhoda. Binti mwingine? To nyathi ma nyako ni, ne, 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 nyathi ma nyako ni, eh? Nyathi ma nyako ni, ne, chemistry ondikie. Umeandikwa. Kik ikwal yath kata siling apar. Usiibe dawa. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amina. Wadwa ni Nyasaye ogwedhe lwet jogi. Nataka Mungu akubariki kwa mkono yawa. Nikech in gi chuny maber momiyo injili yalo ka. Kwa sababu una roho nzuri ambayo injili inahubiriwa hapa. Kata idong' gi siling 50 lweti kanyo, miya adwa gwedho nyathini. Hata ukiwa na shilingi 50 nipe, nataka kumbariki huyu binti. Miya adwa gwedho nyathi ma nyako ni, adwa gwedhe. Nipatie, nataka kumbariki huyu binti. Miya siling mia achiel. Nipe shilingi mia moja. Migudi mia mia. Mia moja. Apako Yesu Ruoth. Namsifu Yesu. Migu, mia mia. Migudi ma odhi e call box. Chokruok wacho na amen. Mkutano sema amina. Glory. Rekabasaka rekandarababokota rakadadabababasaka. Amen. Rekandarabababababa. Hallelujah. Rekababababababa. Hallelujah. Koro bika. Njoo hapa. Alufu gi mia ang'wen wagwedhigo. Shilingi 1400 tumekubariki. Wagwedhi gi alufu gi mia ang'wen. Tumekubariki na shilingi 1400. Koro alufu gi mia ang'wen in eming'e kaka itimo gi ofisi ma odino. Wewe ndio unajua jinsi utaifanya kwenye ofisi yako. Koro in gi ng'ama jomondika chunyi gibiro bedo ni ginyisi niya injili ni ogwedhowa. Iwinja? Uambie injili imetubariki. Ing'is jalo niya. Umwambie. Ng'ato na Apostle Joseph Odindo ogolo 1000 to ok ong'iewo yath, ogwedho agwedha. Mtu Apostle Odindo ajanunua dawa, amebariki tu. Nyasaye ogwedhi nyingi ng'a? Catherine, you are blessed. Umebarikiwa. Wapamene Yesu jaber. Pigie Yesu makofi. Ting' lweti made, obla koko dhogi piny. Peperushia Yesu.